Kiwinjo wach Mau Mau to nyinge mabiro e pachi gin kaka Dedan Kimathi, Stanley Mathenge, General Kago, ka jomoko kaka Jomo Kenyatta, Paul Ngei, Fred Kubai, Achieng' Oneko gi mamoko mong'ere kaka Kapenguria 6 notwe kuom higni gi jowagunda higni buora bang'e. Tok mbura e doho, piny Ingereza nogolo omenda mar chulo joma ne okedo ne piny Kenya e lweny Mau Mau kendo chudo onego bed ni timore. Penjo maduong' ni be oganda Luo ni kanye e chudo ma kamae? Wan kod achiel kuom jokanye e riwruoge maneno ni chudo gi ochopo ne jo Kenya duto te ahinya ahinya ne oganda Luo. Molin oimore ahinya kendo machiegni e studio mar Ramogi. Oimore ahinya Jael. Erokamano ahinya. Mana kaka idonjo kendi e thothne mana kaka wachako iulri nwa matut to Molin en ng'ato onya kanye odak kanye? Erokamano Jael, an iluonga ni Molin Atieno Duong'o. Anyachula Rusinga. Atiyo Rongo. To ka gima duong' mokela en wach mar Mau Mau. Jopiny ka winjo ga wach Mau Mau to giparo ga gi relate gi Gwenge mag Masawa. Gwenge mag Masawa. To siyo mar wach ok onego bed kata Mau Mau. Nikech magi ni wuoye wache jok manokedo ne kwe mar Kenya. Mondo Kenya oyud Loch mar Kenya loch mar Kenya. Kamano. Koro mane en. Koro ka wuoyo ahinya ahinya ne oganda Luo to waloso e jogo eko ma bende nokonyo yudo loch mar Kenya. Ji kaka Achieng' Oneko gini. Kaka Achieng' Oneko. Jaramogi Oginga Odinga gini. Kaeto ing'e ni be e wawuoyo to wapenjo ni to nyinge gi kaluo gin mage? Gin jomage? Sani ma koro wawacho ni nitiere kaka chudo moro nitie. Lakini wadog ane chien. Ichulo ji nang'o? Kuom chudo mar Mau Mau, kaka jogo kaka iluonge nikech ji oseng'eyo ga richo mar wach mar ni Mau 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 Mau. Sie to ok en Mau Mau, pod anuoyo. Ya. Ne en jok manokedo ne Kenya. Kinde mane jowagunda obiro teko Kenya, onyalo wach ni giteko Kenya. To kinde mane gitimo kamano ne giti weyowa gi lit. To jogo mane okale lit ni, iyudo ka tin gi mantie. To jogi kaka an kaka in kata joma chielo emodong'. Koro jok modong' gi ema koro yudo wach mar chudo ni. Ne sandruok ma bende kaluwore gi sandruok mane kwere gi nokale. Kwerewa nokale. Kamano. Mano kanyiro kaka kinyi wacho ni maloyo jo Kenya 90,000 ne onegi. Moko kuomgi nohiny, iyudo ka ong'ad kata tiendegi kata bedegi. 160,000 notwe jela. Ma kanyiro wawacho nying mar Jomo Kenyatta gini, Achieng' Oneko. To mago mong'ere kaka Kapenguria 6 gidhuro kabisa. To sie sie, to jo Wagunda nokedo jo Kenya. Ok mano mago mana jok mane nitiere e mbele lweny mane geng'o. To ne gikedo nikech kata koru Jael nitiere jago moro mane oik kangima Karachuonyo. En ing'e ni wach ne ok obedo featured. Yeah. Mare ok ong'ere kamoro. Mare ok ong'ere kamoro amora. Tiyudo ni 1 889. Jowagunda ne okelo kethruok sana sana e piny mar Kenya. Ok kata kaluo kende. To gimomiyo abiro ka abiro nikech wach joluo. Wach ni opondo negi. Wach mar chudo mar gi dho wagunda giluonge ni compensation. Opondo negi. Koro chudo ni nitiere. Chudo ni nitiere. Chudo ni ichiwe gi ng'awa to nong'ade kanye to en omenda maromo nade? Penjo gi nodhuro mang'eny. Kamano Jael, penjo gi nyaka bed mang'eny. Chudo wan ichulowa gi the British government. Nikech gin ema ne gitiyowa. To gin ema ne wadonjo negi. Kaeto International Court nong'ado ni kaluwore gi nonro manotim kod achiel kuom jogo mane timo nonro iluongo ni Joseph Ngacha Karani. Ne bura ong'ado ni ja Kenya ka ja Kenya onego bed ni yudo siling milion 70. Milion 70. Kuom ng'ato ka ng'ato. Ja Kenya ka ja Kenya. Ja Kenya. An Jael Atieno Lieta milion 70. Kamano. In Molin. Atieno Duong'o. Milion 70. 70. Wameo. To ang'o miyo wach pesa ni ok ong'ere? Ok ong'ere nikech mana kaka ne wacho ni kiwacho wach mar Mau Mau to irelate gi joma sawa. Pod anuoyo ni wazungu Kata jo Wagunda ne ok gi tiyo jo Masawa kende. Kane gitiyo jo Kenya to ne gitiyo te. Emomiyo kane ing'ado bura cha, nong'ad ni ja Kenya ka ja Kenya, ok ja Masawa ka ja Masawa. Molin we wadog ane chien nikech thothne king'iyo kisomo andika manitiere Kamano. to nitiere kaka giketo chudo mag jomoko 5,000 ma iwacho ni ne nitiere mbele e lweny no ero mar Mau Mau. Ma margi no no noket en trillion moko ma modhuro kabisa. Mar ja Kenya ka ja Kenya ni. Koro ineno wach mar milion dhano 5,000 miwacho ni. Magi gin chalo jok mane rito wazungu katiyo wa jo Wagunda kane tiyo wa jo Kenya. Koro joka noneno ni koro gitimre nade giduok lwetgi. Ok en chudo ma ichulo kaka compensation ne jok mane ohinyore nikech jok mane giluongo gi dho Wagunda ni the homemade gin mana jorit jok mane rito joma tiyowa. Koro gin ma kata king'iyo e nini e mtandao inyalo yudo ka jomoko nitie manochung. Mano ok e gima chik nong'ado. Chik nong'ado ni ja Kenya ka ja Kenya nyaka chul. To mano ema kela koni nyamera Jael ni ago erokamano ne sirikal mar Kenya motelne kod jatende jatendwa William Ruto kuom siye nikech ing'e ni chudo ni ok nyal ok wanyal yude ok the pesa marwa mantiere World Bank ni ok wanyal yude kok okalo e sirikal ma Kenya. Koro owuok e World Bank imiye sirikal mar Kenya koka Mane channel ma nyaka okal kochopo e lwet. Gima bende ang'eyo ni ng'ato penjo ero koro osewachi ni ng'ato ka ng'ato yudo 70 million pesa maber kabisa kendo an aneno ka shida ga te oserumo. Ere kaka yudo pesa ni? Koro mondo mi iyud pesa ni emokela ka. In jaluo nyaka indikri. Kaka ji ndikore ga bang' higa 5 ka higa 5 kwatimo gimiluongo ni census mikwano ji E higni 10 ka. Bang' higa pole bang' higa 10 ka higa 10 nyaka indikri nikech sirikal ng'ama ok ondikore mano ng'at ma onge nikech nitie jodonge ji tho to jominyuolo be inyuolo. Koro ok wanyal bedo gi assumption ni dong sirikal ong'eyo ni wan ji milion 50 kata gi kama kama. Koro nyaka indikri. Indikori kanye? Indikori gi Mau Mau Regional Trust. Yeah. En ema sirikal omiye thuolo mar Gin kanye? Miwa ler mathoth nikech ka ng'ato koro dowuok kendi nodhi ndikore kaka an Jael. Sani an Nairobi. Amanyou kanye Nairobi ka mondo andikra koso chuno ni nyaka adhi e gweng' kaka anya Karachuonyo nyaka adog Karachuonyo andikra gi Karachuonyo. Ere kaka ndikruok ni timore kodu? Kaka ndikruok ni timore, an abiro wuoyo mana kuom joluo. Joma ni Nairobi be nitiere gi kaka ginyalo ndikore. En mana ni jaluo nyaka ing'e ni ndikruok itime kokalo kuom an nikech kuonde ka kuonde nitiere jotelo. Awach ni kaka wan an jatelo mar Homa Bay County. Nitiere ja Siaya County, nitiere Kisumu, nitiere Migori. To Jael daher mar nyisi ni kuonde gi te Un gi jokanyo. Gie sechegi wach opondo ne ji nikech jokanyo mantiere kanyo ginyap e tich. Koro ne chuno ni mondo nyaka wachni otimre nade? Owuogi. Ok ni ginyap nade, gin bende gi pok gibedo gi tegno mar ng'eyo ni to ka gini kama to onego bed ni itime nang'o. Ya koro gie sechegi anyalo wacho ni Luo Nyanza an ma represent. Kamano. Yeah. Pok obiro na. Kamano. Kawuok ka kaka Jael achomo kanye tachako ndikora nade? Kiwuok ka kaka Jael, an atelo ne Homa Bay County. Jael wan gi ofis Homa Bay town. Gimomiyo apenjo kamano nikech iwacho wach census. Yes. Koro idhi ndikori kaluwore gi kuma nokawie census. Awacho ni census mokalo noyuda ka an Kisumu. Koro adhi ndikora Kisumu nikech nokawa Kisumu. Koso adhi thurwa Homa Bay County adhi ndikora Homa Bay County. Kuma nokwanie. Kuma nokwanae. Kamano. Ehe. Koro kuma nokwana no ero awach ni nokwana kaka Kisumu kuom ranyisi adhi Kisumu. Amanyo nade, ayudo nade Kisumu kanyo? Offices u kata Ofiswa man Kisumu nitiere machiegni gi regional headquarters. Jatende mabet dende lit. Koro emomiyo pod ng'at madwa ndikore kaka Jael bro chuni ni nyaka iluw chenro maler. Emomiyo abiro e studio ka. Kaw namba na tamiyi direction ma ok bede gi ng'ikruok. Kamano. Nikech ji ng'eny, wantiere jo Nikech Migori, wantiere kamano. jo Homa Bay, wantiere jo Siaya, jogi eki duto te. Ing'e ni ok ji te mabo bedo ni gocho ni tichiwo direction. Ni tachiwo direction. Sani wantiere gi thuolo mondo ichop ne jo counties go duto Kamano. mondo imigi yo makare kaka ginyalo chako timo. Koro ne Migori County otelne gi Chacha Ng'ariba. Ofis gi nitiere Kuria. Kamoro ni nyinge gi Chachi matin. Nyinge gi go Chacha matin. But en Kuria. Chacha Ng'ariba en ng'ama in fact Chacha Ng'ariba en e coordinator marwa Maluo Nyanza. Maluo Nyanza County, I mean counties Maluo Nyanza. Homa Bay, Kisumu, Siaya. Kamano. To en emotelo ne Migori County. Jo Homa Bay dhi kanye? Ofis ne kanye? Ofis ma Homa Bay. Ofis ma Homa Bay nitiere bende chiro ma Homa Bay. Chiro ma Homa Bay. Kamano. Kisumu, Kisumu nako ni machiegni gi regional headquarters. Regional headquarters. Kaeto Kamano. koro Siaya. Siaya. Jawinjo ka jo Siaya moko wuoyo e ita ka matek. Yeah, jo Siaya to pok atimo coordination gi jo Siaya mondo ang'e the specific place nikech ok adwa ing'e ni ka studio ok adwa wacho gima ka ng'ato temo to yudo ka onge. Kamano. Aya, sawa sawa. Koro mana kaka iwacho, ng'at ka ng'ato ong'iyo ni to census ma 2019 noyude kanye, nokawe kanye. Koro kanyo ema koro odhi manyo weche mag chudo. Ndikruok. Ndikruok. Sama chopo ni mondo andikra, nitie oboke mabiro godo. Nyaka ibina gi nyingi. Nyaka ibina kinyathi, nyaka ibina gi birth certificate entry number ni. Ne dog matin. Kamano. Tek ni nokawie census ma 2019. Ka antiere gi nyithindo, mano kwan 2019. Gimede gine 70 million ni. Gimbe gintie. Nyathi mokwongo 70, mar ariyo 70, mar adek Kaka iyudo 70 no. Kaka nyathino be Ineno yudo. kaka mor. Kaka nyathino be yudo. Kaka iyudo 70 no kaka nyathino bende yudo. Lakini Molino we apenji. Ere adier manitiere ni ang'e kaka wantiere ma pesa mang'eny. Yeah, en pesa mang'eny. Wadhi yude, idhi chulwa kadhi andikora kawuono kata wach ni wuok chakre wuok tich. Idhi chuli. Iwacho na bi gi nyinga. Bina gi Gi nyingi. kipande. Gi kipande ni. Gi passport photo ni. Passport photo. Kamano. Account midhi kete pesa ni. Koso Midhi mano kete koro kes pesa ni. baadaye. Mano koro kes baadaye. Gimomiyo en kes baadaye. Ing'e ni 70 million ok nyal miyi e simu. Momiyo wawacho account mar bengi. Account mar bengi. Donge nyaka yaw ne ng'ato individual, ng'ato ka ng'ato mare. Kamano. Ma ikete pesa gi. Ikete pesa. Aparo ni en gima ber ka iluwo kabisa. Nyaka sani nitiere jok mosendikore. Kamano. Joluo mosendikore. Nitie joluo mosendikore. To gisendikore matin. To thuolo be tin. Wan gi thuolo marom nade? Wan gi thuolo marom gi dweche 4. Mar ndikruok. Mar ndikruok. Manyiso ni kachop gimoro giko higa ni. In fact ok en mar ndikruok. Mar mondo wachopi e chudo. Dweche 4. Dweche 4. Nikech oganda Luo pok ondikore maber. Nikech oganda Luo pok ondikore maber. To dweche 4 gi gindikre ma chudo ni endi mondo koro otim. Koro ere ka, ere ang'o modhi timo mondo koro okas chenro ni mondo joluo onagi oyud pesa? Gimidhi tim ne wasechako timo. Nitiere gimiluongo ni public participation. Wasechako time ma kata chak dweni ne wadhi ka kata ka jatelo mar county wachni nitiere kumoro amora. Nyaka kidhedhe ni kode. Erokamano ahinya. Koro, kamano. Nikech inyisa kendi ni sawa dhi mapiyo piyo kendo dhi ka gima rumo mana e kamera ni inyalo mana chiwo namba ni, koro mathoth ibo yudo kuomi. Nyikwa Ramogi Ajwang', namba na en 0716 ok dawache gi Wacha wacha. wache gi dholuo otek matin. 0716 553 095. Mano official number na. Makimanya go to Mano kanyiero ma koro inyalo medo tudri godo. Maduong' mana kaka owachi en ndikruok kinde tin mana dweche 4 kende. Omenda ni dhi go osuru. Mano Mano koro sirkal mano ema koro donje. Kalo okala. Mano koro kala. Erokamano ahinya, Molin, kuom bedo kodwa e studio ma kawuono. Yawo itwa golo odok kendo koro wang'eyo matut ewi omenda ma bende jokenya owinjo bed ni yudo e chudo ma kamendi, ahinya ahinya oganda Luo. Kisewinjo, kaw thuolo mari kintiere e counties go eko mondo ichopi itim andika, warit omenda odonji. Kik idhi mabor, waduogo gi weche manyien mamoko.